Jochiw Osiptal ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital omiyo tend osiptal no seche 24 ma tieko midhiero magintiere godo. Magi kama oriwo keto kuma mar thieth ne jotich mag osiptal no, ketho telo mar board kaachiel gi duoko jatatije manyicha Chungi Ahmed Dagane. Kaka Judith Omondi lero no chenro mag thieth norochore kendo weyo jotuo gi achiedh nade. Chakre okinyi, chenro mag thieth kar thieth ma Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital orochore kaluwore gi ng'anyo ma obak kod jochiw thieth maka. Nilikuwa nimeraswa hapa baada ya wiki sasa 4. Nikaambiwa nirudi hapa kliniki. Kurudi sikupata daktari. Sasa nimechoka, nina wasichana wangu wamenileta. Nimekoboa uba, metoka Bari na sijatibiwa. Utahudumiwa aje? Kama bosses wenye wamesimamia hospitali hawafanyi kazi, sasa watu wananchi ndio wanaumia. Jochiw thieth gi koni gitiyo elwasi marach kakata okumba mar thieth onge. Bende giseyo tendo osiptal no kama oriwo board kaachiel gi jatatije manyien ma oyier kar manen jatatije Ahmed Dagane mane oterie yweyo jumachiel ma okalo. Dagane ne oterie yweyo madundo ka itude kod mibadhi mar okumba mar thieth e osiptal no. Wach ma jotich makao kwedo ni eno kora mar wite oko. The nurses are currently working without a uniform or uniform allowance. You can find someone with the same qualification, same years of experience, did the same interview, placed in different job groups. Some staff are employed for 6 months. They don't have medical cover. Every 6 months and the contract is renewed. We demand the immediate revocation of the board chair directive to remove the Dagane from this position. The action of the board chair appear to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient. Nyaka sani gimiyo tendo osiptal no seche 24 mondo ket kare weche adek magipedho nono to chakre kiny tich ariyo thieth moro amora ok bibede osiptal no. Now they have issued a circular informing us that we can come. They are going to create a clinic, a ward in this hospital for the staff to be treated there. That one we do what? We reject. Kama atupati bima ya afya. Masaa ni mangapi? 24. Kama baraza alitabaduliwa, masaa ni mangapi? 24. Na kama Dagane atarudishwa, masaa ni mangapi? 24. Ng'anyo mar jochiw thieth e osiptal ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital biro e kinde mabende riwruok mar lakteche KMPDU nyicha obwogo mar dokie ng'anyo mana ndalo machuok bang' bago ng'anyo kuom thuolo ma hawo ndalo 60 e higa achiel. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Rakamana na Judith Omondi kendo machi